Telo mar okumba mar thieth mar SHA oseyo kwan mar ute thieth mag ji giwegi mong'anyo chiwo thieth ne jopiny ka gikoni pod nitiere maromo ute thieth 8,000 ma pod biro chiwo thieth ne jopiny. Jata tije mar SHA Dr. Robert Ingasira oyangone ripot mora mora ma gibiro yudo mar od thieth mabiro dagi chiwo thieth ne jotuo ibiro kawnegi okang' mager. To kaka Judith Omondi bende lero, riwruok mar jopuonj KUPPET ma bende okumbagi mar thieth nyaka sani ok ti obwogo kawo okang' mager poni piny owacho ok ochwalo omendagi kochopo odiechieng' makiny. E okang' ma okwongo telo mar okumba mar thieth owuok oko mar wuoyo ewi ng'anyo mar ute mag thieth mag ji giwegi e chiwo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Jata tije mar SHA Robert Ingasira e twak mare kod Ramogi TV odiechieng' ma kawuono oseyo ng'anyo mar ute thieth go ka okoni pod nitie ute thieth ma ohewo 8,000 ma inyalo tigo kod jotuo. Ingasira bende koni okang' mager ibiro kaw ne ute thieth mabiro tuono jotuo thieth. I don't think it is true that members are not receiving service. I need to indicate that as we sit here, we have contracted more than 8,600 facilities. The facilities membership under RUFA is just about 300. If there is any member who is being turned away because of one reason or the other, then like I said, we will invoke the whatever clauses that are in our contracts with them. Kata kamano oyango ni nitie gope maromo bilion 19 ma oseyangi mag SHA kendo gisechako bandho migepe mag piny owacho ka okalo kuom migawo mar omenda mapok nochwalo omenda ne SHA. These amounts are supposed to be obtained from a number of government ministries against schemes that were offered by NHIF. And we have had discussion with these ministries, and plans are being made for those ministries to be funded by Treasury so that they get the money and settle. Ewi okumba mar thieth mar jopuonj mabende ok ti nyaka sani, Ingasira koni ginyalo dokie SHA gino mar riwruok mar KUPPET okwedo ma okalo. This is where SHA comes in very handy, because even when you go to a hospital, SHA is the first charge. So if your other insurer withdraws service, even yourself, then you still have SHA. The SHA CEO is saying is unacceptable because teachers lost their medical allowance so that they can get quality services. There are no quality services in public hospitals, so teachers cannot go to public hospitals. Telo mar riwruok mar KUPPET obwogo ka ondamo mager poni ok ochwalo omendagi mag thieth. And the decision that we are going to make is not only limited to asking the government them to down their tools. It can be even legal redress because that's a right. So watch this space. Yes, medical attention is a right. We cannot listen to lectures from whoever. Tich ang'wen jumani okumba mar thieth no dhi bago bura kod telo mag ute thieth mag ji giwegi poni ginyalo chopie winjruok. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwan mag joma osewito ngimagi